Twitter nyinga Simfros Okinda. Moktine Jopuonjre 100 mag sikund sekondar mar yawuoyi mar Rapogi ochwali od thieth ma Migori referral bang' muoch mar athung'a mager mong'ere kaka influenza. Japuonj maduong' mar sikundno Erastus Nyagwa okoni athung'ano osemiyo jopuonjre ariyo noketie osiptal ma Ombo kama gidhi nyime kod yudo thieth. Nyagwa osingo ni gitimo kar tekregi maneno ni gikedo kod athung'ano kaka rito ler mar kuonde nindo kod kama jopuonjre go somoe ka okwayo tend sikunde mondo mi obeda kicha maneno ni gigeng'o muoch mar athung'ano e sikundegi. On Sunday, we had about 10 cases of students with flu and had cough. One of them is a sickler, so that one we had to take home because of his condition. We invited the parent and the parent took him home. So yesterday we saw the number surging. We had to take about 98 students to various medical facilities because we realized that our immediate facility would not be able to manage the 98. As you are aware that there is an outbreak of influenza as a viral. That's why we had to take note of the precautions that we can do. Kawadhi nyime ni nyathi moro ma ja higni 7